Riwruoge makedo ne ratich oganda e boma bul mar Okoa Uchumi koro seyo piny owacho kod ten migawo mar omenda kagikoni budget ma siling trilion 4.82 mano mar hik omenda 2026-2027 ma oketi dhi medo kelo pek ne oganda jo Kenya. Nyakidi nigi ler mar siganani. En gino ma pod medo nyuolo paro kowuok kuom oganda kaachiel kod jokanyo e sectors mopogore opogore ahinya to tok ten migawo mar omenda yango kendo pedho budget mar siling trilion 4.82 mar hik omenda 2026-2027. E romo margi, riwruoge makedo ne ratich oganda e boma bul mar Okoa Uchumi okwedo moko kuom kidienje budget ma kamano ka giwacho ni ponono opuodhe biro dwaro ni piny owacho medo osuru mabiro medo pek ne oganda jo Kenya. Waneno ka budget medo doko maduong' to meno keto pressure maduong' sana kuom sirkali mondo odwara ne ushuru or taxation. Koro pressure ma sirkali ngon en budget giseketo buko chopo 4.8 trillion. To pesa midwa finance kod budget ni jo piny mondo be ni golo. To waneno ka jo piny koro chopo kuma koro gi all. Achikoro taxes okunya dok chien. Gisiko gimera na taxes. Koro sani koro gichopo kuma koro gitero kara taxes kuonde ma waparo no be ni owe. No chingen taxation nyaka rang ni jomoko be nyaka be protected. Gimedo ni budget ma kamano biro chuno piny owacho ka ogowi kowuok kuom bengi kod jochiw hola ma pachoka chal manyalo ruombo piny ohelni mag ji giwegi. Domestic borrowing is projected to raise a whopping 900 billion, which constitutes 89.6% of the total proposed borrowing for the financial year 2026-2027. This raises serious concerns about the government's growing reliance on domestic debt financing, its potential to crowd out the private sector, and the collapse of businesses and job losses. Gichiwo pachgi bende ewi paro mar chik omenda ma higa 2026-2027 magilero ni ok dewo oganda jo Kenya maonge tije kod mago mayuto margi ni piny. Wirani parono chano medo osuru ewi mwandu mopogore opogore. The bill ignorantly uses masculine language, discriminates against poor people who file nil returns, and targets our youth population by requiring them to file their returns way ahead of everyone. Magi giyango ni timore kinde mapek mar ngima ni malo kendo medo turo oganda. Gidwaro piny owacho orang kendo keto kenge makare maduoko piny nengo mauta kod bero sekta mar somo kod thieth e kind mamoko. Onego bedni bunge oranga nenu ang'o mafuta ok nya dok chien. Mafuta ni kod taxes mang'eny kabisa. To mafuta ni sama koro obedo malo odhi interfere kod cost of living. Yeah, cost of production dhi bedo mamalo. Inflation dhi bedo malo to ng'eny ji purchasing power margi dhi dok piny. Wach koro pesa min kod matin ok inyal nyiewo kod gik moko nyalo romi. Koro apani ka sirkal dhi mbele kod charge mafuta pesa mang'eny. Economy dhi suffer as a whole to sirkal biro koso kara na pesa mag biro kawo kuom ji. Wach koro ng'eny ji ok dhi business kosepodho to taxes gidwa yudo kure. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.